Ng'ata chelo yangene wito ngimane tok tanka muoch kendo mako mach e apaya ma Southern Bypass e gwenge ma Lang'ata, boma ma Nairobi. Tanka no wachore ni nobayo yo kendo tuomo simiti mana nitiere batha apaya kama bang'e notuomore rigiri kod lori moro. Tendo bila e gwenge ma Lang'ata owacho ni lori no gisetere tesendo bila margi ka duol marango weche mag maute pachoka EPRA biro telo e neno ni Trela no ogol e wang' apaya no. Kar saa 4:25 e apaya maduong' ma Southern Bypass mayudore e gwenge ma Lang'ata, boma ma Nairobi, tanka mawuok ole Sereni kochimo gwenge ma Kikuyu notuomore rigiri kod lori machielo mane wuok Kikuyu kochimo ole Sereni. Matok tanka no bayo yo kendo tuomo simiti mane nie batha apaya. Chal manomiyo mako mach kendo muoch. Nimeona hiyo gari imelose control kutoka hapa, ikatembea pavement. Kufika hapo mbele imekutana na lori ingine, trela ingine, ikagonga kichwa. Alafu hii ya mafuta imeingia chini ya kichwa yake, imeingia chini ya tunnel. From there moto imelipuka. Tok mach dok piny, joneno mane ni aluorano nochopo marango chal drepe mane riembo nyamburko go. Kuom hawi marach, dreba mar lori no nowito ngimane ka mar tanka to nochikore kendo norese molaw kode kar thieth. Anyuola mar dreba mar tanka nochopo ka gin gi lit mathoth matemo fwenyo ringre mare. Baada ya moto kuisha, tumeenda tukaangalia pale, tumeona kama kuna moja ameungua ndani ya gari na tangi yangu pia imeungua. Of the vehicle that was coming from Kikuyu general direction. The driver of the vehicle that busted and was carrying jet fuel, fortunately sustained injuries. He was rescued and taken to the nearby hospital where he has been treated and is now in fair condition. Geche moko adek bende mane iluoke kaluoko geche machiegni gi kanyo ma masira no notimore bende nomako mach kendo kethore. Kaluwore gi osipidi magwenge ma Lang'ata Pius Mwangi gisegolo lorino kendo tere tesendo bila mar chako nonro. Kaluwore ni Trela no noting'o mauta mandege, duol marango weche mag mauta pachoka Energy and Petroleum Regulation Authority biro tele chenro maneno ni ogole kanyo. With the assistance of the owner of the vehicle, one of the trailer that was involved in this particular accident, we have already cleared. One of the trailers has been moved to the station for further investigation. And the other one, we are also waiting for the owner. Now, because it has the tank has fuel, the EPRA team are here. They now take the lead on this, and we are working closely with them so that now we can clear. So it's a matter of time. We're also going to ensure we clear the road. Mwangi omedo jiwo drepe mondo bed motang' e kinde ma gitiyo gi apeini mopogore opogore pachoka kendo mondo giluw chike mag apaya kaka dwarore mar geng'o masiche makamano. Our drivers to be very careful when they are using public roads because you know, like this one, Southern Bypass is very busy and a lot of vehicles normally use it. So my urge to the drivers is to be extremely careful, and I believe for you to be on a public road, you are trained. Let them to follow procedures the way they were trained. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.